Erokamano. Gai mar ODM Raila Odinga oyango ni riwruok mare gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikal en mar konyo tieko midhiero masani okwako piny Kenya, kowacho ni ne ok odwar donje piny owacho to jatend piny emano manye. Owacho magi e kaunti ma Kiambu e nyasi mar rapar mar meya machon ma Nairobi Kimani Wayaki, kama oyango ni osenyiso jatend piny mondo ket lokruok e okumba mar SHA kendo duok piny usuru ma ijuogo jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Mana ndalo machuok bang' keto winjruok mar tich e kind duond bura mar UDA gi duond bura mar ODM. Ogai mar ODM Raila Odinga oganda ma osebedo kaywak ni oweyogi oriwore gi jatend piny Kenya William Ruto, kolero ni ok oweyo jo Kenya to winjruok ma kamano en mar konyo tieko midhiero masani okwako piny Kenya. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Odinga mane wuoye kaunti ma Kiambu e kinde manoyuore rapar mar meya machon ma Nairobi Wayaki Kimani olero ni osewuoyo gi jatend piny maneno ni weche apar mane ni report NADCO ochop kare. Jamaa wakikuwa mshiko na baridi wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Odinga wacho ni midhiero ma okwako piny Kenya ok nyal tieki oko mar sirikal, to chuno mondo mi odonjie kendo ochiw lange man kod lony manyalo konyo tieko midhiero ma kamagi, kama oting'o timo lokruok e okumba manyien mar SHA masani osebedo ka kelo midhiero ne oganda, usuru man malo, akwede mar dhoudi gi mamoko. Hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Owacho ni winjruogno ok en mar yiero mabiro, kowacho ni jo Kenya biro yiero kendgi giwegi jatelo ma gidwaro, to kapok mano chopo ok ginyal beda ka piny Kenya to kethore. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Odinga bende nomedo wacho ni ng'wech mare mar bedo jakom riwruoge Africa AUC ne ok en tho kod kuo, kata obedo ni ne ok oyiere. Kata kamano pod obiro neno ni piny Kenya obedo maber. Nilikuwa nasema natakwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, tukichaguliwa vilevile ni sawa sawa, manake tuko na nyumbani. Sababu amerudi nyumbani, simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka ni hami niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea siendelee? Endelea siendelee? Baba endelee? Si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Opoyo osiep mane ni e kind wuon gi Jaramogi Oginga gi familia mar Kimani kopuoye kaka jatelo mane okelo lokruoge mag dongruok e boma ma Nairobi, kendo ibiro pare kuom kit telo maber mane onyiso. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto obedo gi